Kora mo jong machiegni weche thoth ahinya sama ka oyueyo kar kae nitie ote madonjo achiel kachiel ayo ni pod antiere ka kod Florence Ouma na ka oyueyo ka ntiere kodi ka gi Oscar aduogo ka podi mondo mi wadhi nyime ka Dennis Abila wacho kama aluo twak mos ka ntiere gweng mano ma Sakwa Nangu mos na migosi Oscar Omondi ayie kode kabisa kaka osiko fuono weche madhi nyime pacho kae penjo mara chalo kamae nang'o sirkal ok nyal kawo pesa aya anwo penjo no kendo nang'o sirkal ok nyal kawo pesa duto mag basari mondo okete agulu achiel ne sikunde moloyo kete wajumbe to sikunde mag sirkal pesa bende sirkal golo mano penjo mupenjo kara kanyo ng'ano pogore gi twak mano ntiere godo to pod otenore kod omenda mawuok sirkal mamalo kabiro ne oganda jopiny ang'e thuolo maduoko mano mana sani ka wasewinjo paro mawuok kuoma Florence Ouma aduogo kodi kendo e tielo ni ma en tielo mar ariyo chenro maru piny dhi nyime penjo mada penji kar kae weche mag oversight kendo rango ka gitiyo kod omenda mondo mi othira ne weche mag mibadhi machiegni ka e kaunti mari kaunti ma Homa Bay ne oketi e nyong'ong kirango ni mibadhi otimo ka chieng' omako mach ahinya kendo asoya ni malo to wach ni gin mana weche go mag thieth maber ne omiyo Homa Bay obede kaunti mantiere top 5 kirango counties mamoko mating'o nyaka kaunti ma Uasin Gishu kaka tiji kaka MCA beru seka uting marango ni kata mibadhi no chak goruok gode county piny kapok obiro kata malo ir jood bura makoro twak masani omako jo Kenya te e tiju mar oversight beru seluongare jatend migawo mochung' ne weche mag thieth kuom ranyisi machielo governor matayo county ma Homa Bay bende un gi teko kata mbi munyalo luonge gode od bura mondo moduoke penjo go omiyo county ma Homa Bay tim ang'o e listi malo kanyo top 5 e counties duto 47 e weche mag mibadhi. Erokamano samanyo weche gi owuok nyo yudo ka wadhi e devolution conference to mana kaka piny ngima ong'eyo Homa Bay mane host devolution conference kendo ne wane recess nyo wase resume kendo committees nyo osebedo piny ma committee osebedo piny kendo wadhi ng'iyo ni to ere kaki osendik barupe miluongo go jogi mondo ng'i mondo wapenjgi mondo wang'eti ere kaka wanyalo konyo nikech Homa Bay chien kacha nyong'e Homa Bay for all the wrong reasons te maricho nyong'e go Homa Bay nyo wasechakwa biro kendo nyo watimo gik mabeyo kendo sani ka nitie gimoro amora manyalo bedo ni mienowa chilo ma mienowa mawuok kamano wan kaka jood bura ok dwa hergo kendo nyo wasechano ma barupe nyo osendiki ma jogi oseluongi ma kendo settings gin live ji bro neno gi kaka ipenjo gi ng'ata mobiro yud gi atia kendo ibro timne gima chik wacho koro mano to gima wasekawo kendo mano gima wang'iyo and mano gima kendo kanyo e kama wayie gi leadership marwa mar assembly kanyo onge ng'itni moro amora be onge favor ng'ato committee ka committee timo tichne kako nego tim manyo waduogo e kanyo waduogo nyo wabedo gi sittings Tuesday gi Wednesday sani committees osechako bedo piny makata an katieko ka tadhi e committee no mar education mondo wang'i ane to gigi nikech ok gimako sectors te sana mar health manyo mako mar rachwanyo cha jo health nyo osebedo piny kendo oseluongo jok monego giluongi maduoko biro chiwore mana machiegni ni kabisa but gima bende anyalo medo ni wan wawegi kaka jood bura nitie gimoro ni budgeted corruption wang'iyo ni to kuom pesa mobiro ni budget mwatimo be wakete pesa moro ma excess be nitie pesa moro manyalo chiwo kata ng'etni moro mar ni wachiwo chance mar corruption nikech pesa moro nitie kamodongo kanyo to bende thoth counties obede matin nikech pesa mabire e county pok oromo sana mar health no emomiyo kama kata matin okaw to nyaka nen nikech pesa no ok oromo koro kichaki golo ma ok oromo no nyako nen ni to timore nade to kanyo to be wago erokamano ne jowa emomiyo gigi oseng'ere pod wamedo kwayo jopiny pod wamedo kwayo officers wa ni ka nitie gimoro amora kele kata ikele direct assembly oyie mano mondo wanon tijego mondo wang'e kaka ginyalo timore.